investment. Club mar Tusker FC oidho nyaka thuolo mar 4 e chung' mar lig maduong' mar piny Kenya bang' loyo club mar Shabana gonde 4-0 e alap mar Raila Odinga Stadium, Homa Bay. Tusker noyudo gol mokwongo e dakika mar 14 kokalo kuom jatugo Jock Diogratius manotero tugo e yweyo ka Tusker nitiere nyime. E dakika mar 58 Ibrahim Joshua nomedo Tusker gol mar 2 kapok jatugo Shapan Siwa medo ne Tusker gol e dakika mar 65. Mwangi Joseph noloyo gol mogik manomiyo Tusker gonde 4. E tuke mamoko klab mar Atalanta nowuok amodhi gi gol 1-1 gi Sofapaka ka Nzoia noloyo Bidco gonde 2-1. FC Leopards noloyo klab mar Murang'a Seal gol 1-0 ka Sharks noloyo Muhoroni Youth gonde 2-1. We played well, although we started badly. But in run of play, we managed to score and also missed some chances. But in the second half, we became more composed and more at least we played as a team. After learning how Shabana is playing, they have very new players. So we didn't know them well first half, but second half we saw how they are playing, then we changed the way.